Jatend piny William Ruto kawuono odhialo jolweny 5 kaluwore koda tich maber magisebedo ka gitimo marito piny Kenya. Kamano bende olando ni jolweny dhi bedo jomokwongo yudo udi migero manengogi oyweyo kaka yorno mar duoko negi erokamano ni tich magitimo marito piny Kenya. Ne en odiochieng' dhialo jolweny manotimore kambi jolweny ma Embakasi. Nyasi manoyuore kod jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Ogai mar jolweny General Francis Ogola opoyo odiochieng' jolweny ma pachoka mane ochak hing e higa 2011. We come together not merely as individuals but as a united front to reflect upon and honor the unparalleled acts of valor and gallantry displayed by our defense forces, heroes and heroines. Jatend piny omedo puoyo jolweny ma pachoka kowacho ni kaluwore kod arita magichiwo joket mwandu oseketo geno kod piny Kenya. In a world that has entered a sustained period of unprecedented complexity and dynamism, with rapidly mutating threats and challenges, as well as complicated and demanding opportunities, our defense forces have played their part of establishing, maintaining, and enhancing security and stability, which are the foundation on which progress rests with excellence. Omedo ni bedo ni arita Kenya ni kare, pinje malibamba bende yudo ber mar kwe, kama bende omiyo piny Kenya ing'iyo gi wang' maber kod riwruoge pinje. Are good neighbors in our region and committed members of the international community. Just as we are committed to regional, Pan-African and global economic integration, we are also invested in regional, continental and international peace. Kuom tijgi matek magisebedo ka gitimo, jatend piny olando gero udi manengogi oyweyo e kembe jolweny 3. As we execute our housing program, we have made a deliberate decision that KDF is going to be an automatic beneficiary of our housing plan. Kamano bende omedo ni gin kod chenro mar bero gik lweny magitiyogo mar jiwo tijgi. We have a comprehensive program to ensure that there is new equipment, better facilities, and better capabilities that will be made available by the people of Kenya using their taxes by way of appreciating what our Kenya Defense Forces are doing. Komachielo eni